Kenya kae report makamano onge. Masani minya kata yudo maybe biro chuoge nikech koro mach manotimo ang'owa manotimore. Koro magi gik monego beni wadi man nikech kanye michake. Primary school en a concurrent function lakini en function mar sirikal maduong'. Omiyo mana kaka ineno wasebet kowuoyo ni ripode gi onge ng'ama ng'iyo. Sirikal besani onego beni wuok mondo wachnwa ni skund ni kata kane miye clearance mar school mondo bedi mage requirements mane itimo ang'owa idwa ni mondo bedgo. Mana lit kabisa wacho ni dom ni en mar bao. Bas grills manoketi no lor. Dot be no lor gi oko. Koro ka mach inyaparo ka mbao macho mako. Speed mamajini dwa endelea godo kagine kuom nyithindogi bro tek how long. Otieno no nitie jonyuol manobiro mokawo nyaka nyithindgi modhi godo. Mabe ni winjo kata gavana kata Bishop Muheria ne kwayo jonyuol manokawo nyithindgi ni mondo owuog mondo wach ni an gi nyathina mondo ging'e ni janyuol moko notimo ang'o nokawo nyithindgi. Manyiso ni kata security measures mar skunde ka janyuol nyalo biro makawo nyathi madhi go to onge ng'ama nyalo ng'e kata ni janyuol notimo ang'o no biro mokawo nyathi. Koro mano wantiere kan janyuol mane nie ode ma en no bet kong'e mabe ni an natero nyathina e skul kendo nyathina nie quality madware skul kanyo tiluongi ni nyathini no wang'e skul janyuol chako nade. CBC mwasebet kowuoyeni ni neno kata developers kawacho mabe ni achiel kuom gik mane CBC kiwaye mar 844 ne ni 70% janyuol 30% ja school. Manyiso ni 70% responsibility no nego benini kang'owa gi janyuol. To kineno gimotimre gi nyithindo gi ikgi to nyisi ni janyuole mokawo 30% to ja school okawo 70%. Manyiso ni kata CBC ni ben mane book. To in reality okotimre. Nikech kadine bed ni CBC timre to gik makama mawacho koro sanigi ok do bedo kanitiere. To kata janyuol matero nyathi e boarding no tibiro kata dong ding'iye kata chon wananeno koterwa school to janyuol dhi kodi nyaka dom. Madhi mang'e ni kitanda ni kanye okete nang'o nafasi mantiere dormitory no chal nade. Inya yudo ni jonyuol gi en kaka no chopo mo hand over nyathi. Okie kata ni dom mane manche nyathino nitiere kata ni dom no ne chal nade. Nikech kapa ni janyuol ma of sound mind ne nyalo yie ni nyathine bede dormitory mar bao. Koro magi biyudo ka nitiere negligence bane nitiere mang'eny. Koro gini kidoke responsibility. Mokwongo responsibility en kuom sirikal. Nikech kata chik